Pani Davji koro wan godo kendo. Davji gima penji kapok wachego rochore matin en niya. King'iyo ndalo machon kane pok devolution obiro to gi sani. Ere maber berie nikech governors moko wacho ni nitiere ka gisegero nyaka kuonde thieth, giseyudo nyaka joma thiedho ji mopogore gi seche mane devolution pok obiro. Bi yie gi wachni. Ingeni Trevor king'iyo my devolution pok obiro ne en 2010. To king'iyo population mar Kenya at that time ne en about 38 million. Sani wan gi population about 56 million Kenya kae. To king'iyo igni apar mosekadho go, governors mowacho ni osetimo gigi, o gitim gigi kite. Tie budget mosebedo iketo e Kenya ka sani. Dalo ka budget nok chop trillions wan go sani. Sani wan gi budget ma 1.3 trillion, manya sani osechopo nyaka 3 trillion mar budget mar Kenya kae. Mano nyiso ni kakoro bed ni human resource mar healthcare okubedo devolved, then counties de koro onge shida mar ndiko jotich. Sani igni apar mokadho gi, wan gi dakteche mosetieko school ma ose graduate mobedo nego bed ni tiyo osiptende madhi 4,000, wan gi nurses madhi mana 10,000 mapok ondiki, wan gi jo lab mang'eny kabisa mapok ondiki. To ndalo mapok devolution notimore, magi tene jo manose ndiki. E pogruok mantie kendo en ni king'iyo e higni mar 2010-2011 nitie university ariyo kende mane thiedho dakteche. Manyiso ni higa ka higa nitie daktari 200 kende mane wuok mane tiego. Sani wan gi university 9. Manyiso ni higa ka higa wan yudo dakteche madhi 950. To gi mondo ikon jopiny. Koro jopiny inyore kabisa. Kendo luore county ka county. County moro nyalo amua ndiko ji, lakini controller of budget ka gisechopo ceiling oginya ndiko. King'iyo sani ka county ma, for example, Homa Bay, kapok ne ji otimo yiero, Homa Bay ne kama ne wacho ni onge thieth moro amora. Sani hapa ni gavana manyien mantie gi joma ndiko sani, nitie pogruok maduong' mineno. Koro ineno ka after devolution gigete en subjective ne ng'at moyiere office. Manyiso ni kaka inyalo winjo thieth Homa Bay, o kaka idhi yudo thieth Migori, o kaka idhi yudo thieth Siaya, bro kaka idhi yudo Kisumu, opogore county te, lakini thieth onego bed ni standardized. Davji ritani monitere ng'ama gocho ni Victor oimore.